Fire. Yes. Fire. Fire. Mziki taratibu, mziki bila jasho na Franco Makagalo. Jakabunde, leta mziki. Ayo ayo banjori dore, donda mol kachomo yo migori. Donga ayo ayo banjori dore, donda mol kachomo yo migori. Tum ringere moka juogi, Makagalo dongi ni ringeremba. Dongo donje leche ka kwini, woda peri dongi ni odokukota. Honorable Neto Oyugi, Ratela. Orundo wiya kabilo, nyakwara kula dongi no ketho wiya. Fire. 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 Dongo muche wiya kabilo, nyakwa jobilo dong tero donje denda. Afande, wang'ni takelo ni adwera in. Dongo muoche wiya kabilo, nyakwa jobilo dong tero muoche wiya. Asungo sara nyathi go bado mama, baby. Asungo sara nyathi go bado mama, toto. Aluongo sara nyathi go chilo mora. Aluongo sara nyathi go chilo mora. Nyagi mak nyamita sungi nade yuora. Nyagi mak nyamita sungi nade yuora. Oh mama, onisole peswiti. Oh mama, onisole peswiti. Ah bebe, nyajo kuria mora. Ah bebe, nyajo kuria mora. Nyakwa michura winjira kizungu juma kalogo. Unwa mai polo baba kwa irit nyakoni. Unwa mai polo baba kwa irit nyakoni. Nyajo dongo mamora nyathi warioba twech wendona. Nyajo dongo mamora nyathi warioba twech wendona. Ine mikao namba nyathi mayoma twech wendona. Ine mikao namba nyathi mayoma twech wendona. Omiya tungoni we, jabera wero kaero. Omiya tungoni we, jabera wero kaero. Osiepa tungoni we, jabera wero kaero. Osiepa tungoni we, jabera wero kaero. Kambi yere nyiri toto na yeri nyathina. Kambi yere nyiri toto na yeri nyathina. Kambi sunge nyiri toto na sunge nyathina. Kambi sunge nyiri toto na sunge nyathina. Oh mama, onisole peswiti. Oh mama, onisole peswiti. Ah bebe, figa nane mora. Ah bebe, figa nane mora mokalo. Jack Oyo, salimia Frederick Agalo. Hey, mano tuna chiela iluya land. Awiko on the beat. Fire. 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 Lemo mani miya toto, ketho wiya. Lemo mani miya toto, ketho wiya. Love mani miya bebe, onja opacha. Love mani miya bebe, onja opacha. Chakinuoya kendo mama, abed addicted. Chakinuoya kendo mama, abed addicted. Chakimiya kendo sukari, abed addicted. Chakimiya kendo sukari, abed addicted. Era mamona nendo mama, abed addicted. Era mamona nendo mama, abed addicted. Era mamona nendo bebe, abed addicted. Yes, era mamona nendo bebe, abed addicted. Charlie, hey, Tasodienya, Emano boss na machoro. Woda peri donga chako ngimana koro. Woda peri donga chako ngimana koro. Omina tai nyathi gachieng' mi baby. Omina tai nyathi gachieng' mi baby. Wuod nyako yugi okew kanyango duonda. Nyako Yugi okew kanyango duonda. Wuod Nyako Yugi okew gi koli finya jasolo. Uda peri dungada gongi mana sani. Uda peri dungada gongi mana sani. Omin Fred nyathi gi Flora dada. Omin Fred nyathi gi mare ndugu. Wuod Nyako Yugi okew kanyango duonda. Wuod Nyako Yugi okew gi Gideon Nera jasolo. Anyuolo inyagi weche nang'o? Anyuolo inyagi weche nang'o? Yawuko yagi weche nang'o? Karuko ya matek nang'o? Jowadu diya gi weche nang'o? Anyuolo chuna gi nyombo nang'o? Anyuolo chuna gi nyombo nang'o? Karu chuna gi nyombo nang'o? Jowadu chuna gi nyombo nang'o? Ngimana ni to sandi nang'o yawa sana podi. Ngimana ni to sandi nang'o yawa sana podi. Ok an tayari ne drama dak, pod asomo nyiwagi. Ok an tayari ne drama dak, pod anono nyiwagi. Ok an tayari ne drama dak, yawa sema podi. Mosana Peter Selasia. Mano jatend wasumbni. Don manie government ka onge dhako. Karuchuna gi gini nang'o? Karuchuna gi gini nang'o? Ako ka thuon ka koni nyombo dawe. Pod awacho ka thuon ni nyombo dawe. Osiepe pod an kodu nyombo dawe. Ajawa pod wamielo nyombo dawe. Jolika pod an kodu nyombo dawe. Warembo pod an kodu nyombo dawe. Chopa pod an kodu nyombo dawe. Mr. Paul Opiyo Nyawade. Mos nago kuchopo Ndhiwa kanyo. En jaubera. Wuoda ng'iyo gi datings maonge conditions. An ang'iyo gi datings maonge conditions. Jowadwa ng'iyo gi girlfriend mok miya pressure. An ang'iyo gi girlfriend mok miya pressure. Jowadwa ng'iyo gi ngima ya starehe sana. An ang'iyo gi ngima ya starehe sana. Osiepa ng'iyo gi girlfriend mok miya pressure. Ngimana ni to sandi nang'o yawa sana podi. Ngimana ni to sandi nang'o yawa sana podi. Ok an tayari ne drama dak, pod asomo nyiwagi. Ok an tayari ne drama dak, pod anono nyiwagi. Ok an tayari ne drama dak, yawa sema podi. Karuchuna gi gini nang'o? Karuchuna gi gini nang'o? Ako ka thuon ka koni nyombo dawe. Fire, fire, Pod awacho ka thuon ni nyombo dawe. Osiepe pod an kodu nyombo dawe. Ajawa pod wamielo nyombo dawe. Jolika pod an kodu nyombo dawe. Warembo pod an kodu nyombo dawe. Chopa pod an kodu nyombo dawe. Afande! Usna Tito Kafaya. Kanyachiel gi Salome Nyadag Fire. Ih! Jakabunde. Shika waya. Kata rumbo. Kaingiaga hivi. Hiyo ikubaliwi kwa square. Niona gibeyo mama gitama nindo. Niona gibeyo mama gitama nindo. Nikisumu beyo mama gitama nindo. Nimanyata beyo mama gitama nyombo. Kisumu pacho warembo. Oh. Hapo sawa. Anya Kisumu. Of course, big shout out to all the ladies coming from Kisumu City. To Frank ok dwa nyombo yawa. Okay, mawinjo kowero osiepa. Ok odwa nyombo. Nyi Kisumu to pako, nyi Kisumu to pako. Opako. Frank nyombo dawe. Korka nyombo kanyo to kuma koro goe. Inyisa ni wasud kamae kidogo tu. Eka koro wawinjre e yo makare. Karibu sana Franco. Erokamano. Aneno kitweri. Pok anyombo, koro ing'e ni nyaka bi ji te. Ti gi mic no eh? Itweni pok inyombo koro nyaka Nyaka bi ka ji panga. Ma king'iya tikoni, ai, ma anya tero dala. Ah, katero ne jonyuol, jonyuol ok nyal riemba go kendo. Gi kaka ok idwa nyombo no. Ah, ah. Dong' iwinjo wacho ni nyi Kisumu ber. Anyway, karibu sana Erokamano. Franco mano endo MC Agalo. Aneno ka fans mang'eny omor ahinya koda pado gi Franco. Tadwa miyi thuolo no endo mano mar ulri ne nyikoro Mgajwang'. Ng'e ni Franco ni endi en ng'ai, ja kanye, eka kidogo awinjo ne history mari e pano endo mano mar ajawa. Okay, erokamano. Gi nyinga iluonga ni Frank Bruno Agalo. Ja Homa Bay. Kiki gine nikech koro awacho Homa Bay, asayi. Dichicha chicha. Jo Homa Bay Aneno timore ka ga itimo nade? ng'uti, aneno ka itimo ng'uti. Ang'o miyo iketho nying jo Homa Bay? Iketho sana. Jo Homa Bay beyo sana. Ne kata an kaka man handsome and a half. Handsome to aneno. Handsome to in handsome. Ya, Ija koro Homa Bay ma kanye? Aja Homa Bay, aja Ndhiwa. Okay. Kumoro ni Kologi Ward. Yes. Dot Kakula Kodhol. Ma kama antie ni awakilisha jo Kakula kendo gimor seche ma gineno ka wuodgi ochung' kama chalo kama. Very nice. Kamano. Koro nying mar thum to nakoni Frank cha. We aweya chak amed o kuome. Obed Franco. Tamiye ma wuod Agalo. Yes. Koro obedo Franco ma Kagalo. Karibu sana. Asante. Wadwa ng'winjo ane sigandi kaka in iwuon isebudho industry kaendi. Wadwa ng'eyo kama juok thum no no ae. Juok thum kijawinjo Igla. Yes. Nitie ga jathum moro iluongo ga ni Ayo. Mano e nying ma nyang'ego. Nikech en ng'ama notho kapok nong'e kata ni minwa ibro kaw. Koro mano ne owadgi babwa. Thumbe ne thothne ka an dala te seche mo Igla dhi mbele tikona ni mano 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 ankoni. Ya koro en ema juoke no nolwar kuoma. Achako wer katin nikech kata somba were mokonya. Ya nadhi e competition tichulo na fee kamano ero nikech koro principal nodhi ohera nikech koro natero school Tigi kendo. mic no? Atero school kendo kumachielo. Ya koro thum kanachako nikech adak Tanganyika be an nawero wende jo Tanganyika. Ma pok arucho kiwuotho e account na tibiro yudo ka thumbega mokalo gin meke Kiswahili. Aneno ka bongo ng'eny e Ya, bongo ng'eny e igi sana. Yeah, but naduga decide ka naneno ka jok ma wachako godo Nyasaye osemiyo nafas to marufuko to an omiya nafas mar nying mane an go cha. Koro jomoko to nyalo wena wuotho kata ndege gi ndege kor piny ne wach thumno. Yes. Lakini aringo mana gi gari sano an mana ei matatu. To jok mane wachako go ka tiyudo ka gin ne gidhi kumoro. Koro nadhi amiyora mkutano. Yes. Nitie nyamera ma osebedo ka support thumba are kaka nofwenyo ni ahero thum. En emiwinjo ka apake ni min baby iluonge na Chieng' Nyaber. Yes. Otedo yugi skweyo kotieno. Kuma entiere agone erokamano chalo minwa. Wow. Koro iyudo ka ne abedo gi mkutano mara mokawa higni 2 kawe thum kapenjora natim mane. To jogo man jodala mong'eyo juok thum nokona ni kumichomono juogi odagi. Duoge line mane wuon otimo. Kata kopo ni gigene motimogo ok idhi timo. Lakini tim gima nyalo keto onagi te kanyakla. Wek kawo jogwenge moko ni midwa kelo korwa koni. To kanye mana bedo piny apara takacheche ni ai nitie ga nyamigori mo nyathino toya. Kanye mana koni am addicted ema nachake weche hera koro. Koro so far an gi higa achiel e ohangla. Ya eka nachako ing'e ni managing thum plus your job iyudo ka entie gi challenges. Koro iyudo ka tich en tich ma eto en sure bet ni nyaka tiyud end month. To thum ting'e ni kokichako invest e iye. Koro mano momiyo asebedo gi movement matin e thum, lakini amor gi jo Migori moko kaka jothumgi, jo Homa Bay limita to an wuodgi. Mano kendo koro iwache lela. Gikia be kata ja Homa Bay moko tek sani ang' winjo koni en thum moro thum thumbe go winjo to kiaga ni ng'ano jakanye. Lakini Migori kowinjo awinja ni to ponga. Ng'ama nyalo bedo witness na en ng'ane ne? En Madisco the Mayor. En ema osetimo kode show Migori. In fact natelo kaka nyathi mbele ne to en nyathi kabang'a mar dhi loso ground. Noneno kaka Migori nometni nikech I was there. To gikawa kaka wuodgi nikech an onyuola Migori kanyo ero to ema donge. Koso performance ni Homa Bay limit to Homa Bay gi thum. Gi performance, live performance ni Homa Bay gi Migori. Migori ko, nyalo bedo ni hera ahinya as compared to Homa Bay. Koso ang'o madhi mbele? Atomi Safe ema nyalo duoko penjo no. Entie gi wach moro e toke donge. Frank, Yes. Higa achiel oromo ng'ato ng'eyo kabe onyalo dhi nyime gi gimoro kata onyalo weyo. In king'iyo mari ni nikech iwacho ni isechwalo wania. En gima idhi go nyime koso idwa weye gi kanyo? Awacho wania nikech achako last year to higani pok orumo. Koro aketa keta rough work ni en 1 year but ok en. Thum adhi go mbele nikech kaka onagi receive thumbena mag ohangla, a lot of people kong'eyo ni en kijana mane timo bongo cha. Ya, nikech seche mane atimo bongo, ji nok ong'e na jaluo. Donge kata ineno chwechna ni ok chal mar joluo sana. Ochalo mar ng'a? Ochalo mar Fally Ipupa gini. Koro ti beyo by the way. Ok en ti. Magi mana gweth. Magi mana gweth. Koro iyudo ka antiere gi ndoto mar dhi mbele sana keto ohangla e level machielo. Kiwinjo thumbena, ibro winjo ka wa categorize gi among ohangla, lakini ibro yudo ka kumikete tami nikech a fuse gik mang'eny ei thumbego eko. Yeah. Koro iyudo ka gi sama wawuoye ni antiere gi thumbe ma tedore e Wema Records ir Awiko. Awiko e ng'ama nomako ochako koda wach mar ohangla. In fact noluonga ma kocha monyisa 1 2 3 about ohangla. Koro naneno ni kata obedo mana ni tek to nikech gima lwedo koka chich otimo kik acham yany. Chuno ni kanye machalo kaka koro odwa ma nyaka tegno. Korka koro konyisa ni wuoda a release dhi kumachielo to abro dhi. Lakini gi sani to ok abedo signed Wema, lakini akawe kaka ng'ama omiya hatua machielo mar thum. Emomiyo entiere gi almost full album ma waloso kanyo monego bed ni wuok very soon. Yeah. In gi plan mane korka band ko nikech genre mikawo ni en genre migo gi band. Thothne to ji goye live. Achiel kachiel donge. Igoye gi nyiduonge mopogore opogore in ipange nang'o? Apange ni ruoth mosetaya machopo kuma chopeni. Mipango na mar bedo gi band higa ni pod odhi ketona madhi through. Nikech ing'e ni seche ma iwinjo kituo tiwinjo lokruok, iwinjo winjo e dendi ni achango. Koro an be awinjo awinja ka muya mar band no chopo machiegni. And antiere gi ji mang'eny ma oseoro request ma dwa ni wa build band together, moyie bedo band members. Asebedo gi dhano madhi 18 mosemanya. Yeah. Koro amor mano romo nyisa ni atimo gima dhano ohero. Gima iwacho ni kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Mara owuotho kende kadhi ir watu wazuri. Iluongo ni wuod Homa Bay. Aneno kok iwuotho kendi, aneno ka bende iwuotho gi ng'ato. Koro akia ni korka management kaendi, in one man koso intie gi management moro ma bende bet nyalo tayi, in gi manager kacha cha ng'ama seche moko pango weche ma bende dhi korka social media platforms, gik madhi korka posting, koso in koka ichake koka in one year tipango nang'o? Man, management antie gi manager mawuotho godono iluongo ni Jack Oyo. Mane o manager e yore mang'eny nikech aja siasa be en mo manager kinde In ng'eny. jasiasa? Kamano. Koro ok omakona kuma duong'. Yeah. Koro kiwinjo thumbe na gi ibro yudo ka achogo ng'ato ni Salome Nyadag Fire. En mach gi lum, liel, En mach gi lum. mach gi lum. Koro Salome To ni mano miketo nyaka manager? Salome ni tayo chenrona mar siasa dala. Nikech e 2027 agombo ni aduog kar kaka kono ni ing'e ni an gine iluongo gi nang'o? Koro ichako ni akia naluonge ni His Excellency koso ma Honorable Frank. Koro kuno ema chomo. Erokamano. But mano ok onyiso ni awe thum. Thum abiro mako kata Nyasaye omiya nafas mar gima manyo. Nikech thum ayudo ka en achiel kuom gigo manyalo eradicate poverty within the community. Ok wate wasomo to ok onyiso ni joma nie thum ka be ok osomo. Nawinjo ka ng'ato make statement moro pole kuom chip in e statement no ni jothumbe mag ohangla gi ok osomo nang'o noneno ka jathum maduong' sign deal mar lo mar bedo kaka brand ambassador. Ya to nokomora nikech kang'iyo antiere gi certificates madhi 5 tok secondary. Koro apenjora ni Nyasaye wuora to abiro e ohangla. Koro ng'ani an pod awacho ni ok asomo nikech ahero dholuo. Ya koro thum gima nyaka wabed kwang'eyo ni thum loko ngima. Kopuonja to macha ne en chakruok. Koro sani ma koro adwa time ni maber ni. Donge adhi nyiewo ndege Lin kabiro kawi. Donge adhi nyiewo ndege. Kendo kata mana mheshimiwa idhi kadho. Osiepe. Adhi nyiewo ndege to thum atimo ang'eyo maber ni weche mag nyombo thumb nyombo dawe ni thago wi ji sana. Ok ni ok adwa nyombo. Ibiro nyombo ka saa ochopo. Nitie scenario mosiepna moro nogochona ni omera ng'adna rieko. Jogo nyuomona dhako moketona dala. To kaka jathum, jathum en ng'ama gimikone no onyalo oloke ga komanyo godo message mondo oor. Ya koro nomiye toenail mar dhako man gi nyithindo 2 madongo mong'eyo maber ni mok wuonwa to terne dala tidwa nodhi dala. Koro kano pimona ko osiepne nabedo piny akoni adwa oro ne anyuola wach. Nikech anyuola idwa kwa adwa donjo kwa chiegni gi hawi to gidwa kethonwa hawi. Koro ema natimo nyombo dawe ni gikuong gimiwa nafas wa enjoy. Ing'e ni piny ka ok enjoy to adhi thago dhako e ot seche ma nyombo. Koro wang'a koka ni oko. Koro instead of wang'a bedo oko, tatiyo atiya mariek, tabi kach koro atimora nade? A retire, general retire. Adwaro timora nade? Adwa kano bundena e oda. En orito mana jakuo mabiro kende. Koro tuo ni nyombo tidhi donjo lakini kise retire. Franco ka watieko. Ka watieko ma fans gi neni mang'eny sana to gigombo ng'eyo kaka ginyalo yudi e mbui, iyudi gi nying mane? Iluonga ni Franco Makagalo e YouTube. Yes. Like akwan gi nang'o all social media platforms. En ena Franco Makagalo kaka ondike e wang' jowi kacha cha. E wang' jowi kacha cha kaka okete maduong' no, mane kaka entie Franco Makagalo kumoro amora, jogo manyalo follow e TikTok, Franco Makagalo, Instagram Franco, Facebook Franco, YouTube, kwadok e these other platforms en ena Franco kamano ero. Onge medo, onge golo. Kamano. Erokamano ahinya Franco kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Wamor ahinya. Wageno ni pod ibiro duogo to wang' ni kiduogo tiduogo kisenyombo donge? Wiya ne wil, wiya ne wil. An asenyombo, an I'm a parent. Okay. Yeah. Ah, very nice. Yeah. Very nice. Naoro mana ujumbe, naoro mana ujumbe. We watiek gi pado mar Asingo ni chunya ni endi ka wawuok. Nyakor Magajwang' mano iluongo ni Franco Makagalo. Wadhi e yueyo matin kwaduogo Papa Tis in the house. Kik idhi mabor. Yes. Sauti ni ya Franco Makagalo. Nipe mdundo aja kabunde. Aweko on the beats. Ngeni weche hera no chako chon kinde Adam gi Hawa mama. Fire, fire. Donge weche hera no chako chon kinde Adam gi Hawa toto. Ing'eni weche hera no chako chon kinde Adam gi Hawa mama. Jaber weche hera no chako chon kinde Adam gi Hawa toto. Kata Prince Inda no tamo pimo to mara na pim no apima. Clinton adwa. Kata wuon Nyandare no tamo pimo to mara na pim no apima. Toto. Kolifinya Musaja kadalano wacho gigi bungeni heraremo mami Godfrey Odera yawa joy man nowero gigi bungeni heraremo toto herani Josem todure kiriwinji weche mama. Sam Opio iwacho ni salimia Bob Ogwari, Engineer Samuel Otete. Bonyeza star 811 star 414 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni nyakoro Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro Jwang' Friday supuzo wake. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. They are lucky to have come out alive. They have scars. I know the scars will be reminding them of that day, the horrible day. But it's my prayer as a parent that they heal. Jopuonjre 4 kuom 7 mag Utumishi Academy owe thuolo mar dhi pacho tok yudo thieth kuom thuolo mar juma achiel. Ji 3 owito ngimagi e masira mar apaya e gwenge ma Kibirigwi e apaya maduong' ma Karatina kochomo Sagana. Luongwa mondo wabi wapuonjre. To gik ma wadhi puonjre ema koro mana korka purni. And we have zoned this county and we are providing the right crop for the right environment. Mbalariany ochako chenro mar chiwo puonj ne jopur e wi yore mag bero pur e kindegi ma lokruok mar kor lwasi medore.